Ramogi koro wadonjo weche mag tuke klab mar Migori Youth kawuono yudo bas manosingre gi jatend piny William Ruto bang' kane giloyo osimbo mar lig mar National Super League kendo idho ngas nyaka lig maduong' pacho ka. Jatend klab no opwoyo jatend piny kuom kawo okang' mar chiwo sir ma kamano. Giywak ni klab no osebedo kod midhiero maka kod kacha e chopo wuodhegi ka sani to koro gidhi bedo kod thuolo mayot mar luorore e kinde ma lig dhi nyime. Johera mag klab mar Migori Youth bende oyango ni gin gi geno gi timno. Kawuono wan koda mor malich tok ka Migori Youth oseyudo bas manosingnegi gi President William Ruto. Wan kaka jo Migori kendo kaka jo Migori Youth FC wagone William Samoei Ruto President marwa erokamano. Adier man kende ni wasebedo kwathagore koluwore gi weche mag wuoth kendo ne chunowa ni samoro ne wakwayo geche mag sikul kata kokadho kuom haya to kadho kawuono wayudo ka means mar transport wadhi bedo maber. Players wa odhi tugo gi team odhi tiyo gi bus ni mondo wachop kata Nairobi, Mombasa. Yani mimi nasema asante sana Mr. President, nasema ni asante